Jatend piny ochako limbe mare gwenge ma Kaluo kaka wuono oyango udi e boma ma Kisumo. Doho koni jotelo mag IEBC ok nyal go chapa e oboke moyiedhi mar sirikal ka od bura to mi thuolo mar piedhogi. Riwruog Nurses ochiwo notis ne migawo mar thieth mar chako ng'anyo margi tarik 7 ma dwe manyien. Arwakini machiegni weche manyien makagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Doho mamalo golo chik mondo chung chenro mar go chapa nyinge jogo manowal kaka commissioners mag IEBC kanyakla gi chenro margi machamo muma. Kata kamano doho yiene od bura mondo dhi mbele gi timo nonro ewi commissioners go koriwo koda ka jakom manowal Erastus Edung Ethekon. Bende burano koro chwal ne jang'ad bura maduong' mondo mi owal duol mar jong'ad bura mabiro winjo kendo ng'ado bura ewi moko kuom weche manoketi e kwayono. Ma biro bang' jang'ad bura Lawrence Mugambi wacho ni weche mosebedo kawuok e burano owinjore oyang matut kaluwore gi weche moko mosebedo kanyuolo paro mopogore opogore e thurka. It is not premature or speculative. Anything that is done outside the Constitution and the law warrants the intervention of the court at whatever level of the process. And this court, as the authority, that pending the hearing and termination of this petition, a conservative order is hereby issued forbidding and or preventing the gazettement, taking of oath, or assuming of office by the interested parties, namely Erastus Edung Ethekon, and Jerry Deritu, Moses Altaran Mkwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odiabo Odwol, Fahima Harvat Abdara, or any other person or persons as the chairman or commissioners of the Independent Electoral and Boundaries Commission. For avoidance of doubt, the vetting and approval process in the National Assembly may proceed but subject to this order. B. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empowerment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Cause shall be in the cause. Ten migawo mar omenda koro yango ni gisechwalo omenda maromo siling bilion 22 ne migawo mar somo e pacho ka. Jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto ochiwo ler ni omenda makamano ochwal mar siro chenro mag somo manono e skunde mag primary kod mago mag secondary ma jopuonjre dhiye to dok ot kaachiel kod sikunde mag junior secondary. We are up to date when it comes to a release of funds to schools. We had a budget of 54.6 billion for free-day secondary school education for this fiscal year 24-25. And the schools had 3 terms. So we paid first term, second term, and I want to confirm that we have also, on 19th this month of May, paid the last amount of 11.6 billion. So we have cleared that amount. And also for junior secondary school capitation, I want to confirm that the budget was 30.4 billion, and we already paid the first term and second term, and now we have on this month on the 19th we paid 8.9 billion. So we have no balance, at least for this year. Jatend piny William Ruto oyawo ayanga tielo mokwongo mag ute manengogi oyueyo e kar dak ma Makasembo e boma ma Kisumu. Koloso e kinde manoten gogai mar ODM Raila Odinga, oyango ni piny owacho dhi keto omenda kendo biro keto omenda maromo bilion 3.5 e lowo mar heka 5 modinga nogolo ne keto dongruok e ute manengogi ogonyore. Ruto bende nomedo ni ma en okang' mar neno ni jopiny oyudo kuonde dak mabeyo kendo tieko ute mongowore e pacho ka, wach manosir kod ogai mar ODM Raila Odinga. Nyumba hapa iko tayari, ile vile viko tayari, na ile ambayo itakuwa tayari kama hii ingine itakamilika mwezi wa 8
ingine itakamilika mwaka ujao. Lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum, wakuja waishi hapa mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna dignity, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kwanza malazi, pale watu wanaweza kuishi, pale pazuri na pasafi. Pili, kazi. Nataka vijana wapate ajira, wapate kazi. Sawa. Tatu, elimu. Nataka watoto ambao wanaishi hapa wapate elimu sawa. Attorney General mapacho ka Dorcas Oduoro mako chung'nie ne maen gi amuri kata sil mar piny owacho mitiyo godo e puodho winjruoge mag piny owacho e kinde ka kinde. Oduoro kwedo lipode na amurino ne ogol e lwet Attorney General kendo ni kaka piny owacho agisiro lwedo jatend piny William Ruto maonge bagni. E wi wach duoko piny thuolo ma jatend piny bedo godo e apisi, Oduor noko ni gibiro chiwo duoko e doho kaluwore ni gin e moko kuom jogo mochwal e doho e wi wachno. The custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Caps 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge. And I am sure that we have had no problem with the issue of the public seal, apart from what is in the papers. And the government is one government. The executive is one executive. We work together collaboratively under the leadership of the President. So we are one. The Attorney General is a member of the executive under the Constitution, and the whole executive serves under the President as one, and we share responsibility. Thank you. Riwruok mar jochiw thieth e pacho ka Kenya National Union of Nurses obwogo mar chako ng'anyo margi tarik 7 dwe manyien e pacho ka mangima poni piny owacho rem chopo kare dwaro magi magiko ni gisebedo ka gipiro kuom higni 7 koro. Jochiw thieth go mane lose boma ma Nairobi oyango ni 10 counties ok oseyiego oseiyo girimiti magi mag tich, ka bende moko kuomgi mabiro nyayo ng'anyo margi oriwo rem mar piny owacho miyo jochiw thieth mag UHC tich e yo mongirore. Magi ekibiro e kinde ma jochiw thieth go mag UHC to osebedo ka ng'anyo kuom dweche 5 koro. The union demands that the above be addressed within 26 working days from the date of this letter, from the date of this notice, failure to which nurses will commence the strike on 7th June 2025 and shall remain on strike until these issues have been fully addressed by the government. By a copy of this letter, by a copy of this notice, branch officials are hereby directed to start mobilizing their members in readiness for this battle. But we want to tell the government we are open for dialogue within these 26 days. If there will be no dialogue and if there will be no solution to these issues within 26 days, we are going to paralyze the entire public health sector in Kenya. Moko kuom jotelo mag ute mag lamo e kaunti ma Migori okwayo josiasa moyier e kaunti no mondo obed kod riwruok ka giwacho ni ok en gima ber ka giwinjo ni pogruok e kind jotelo mag siasa ma Migori emomiyo romo mane jatend piny William Ruto ochano Migori kod jotelo odiechieng' ma kawuono obare. Bishop mar kanisa mar Side by Side Joel Amonde owacho ni jotelo ma Migori nyaka bed jogo mohero riwruok kendo kwe eka weche mag dongruok biro dhi nyime makare e kaunti no. Amonde wacho ni gin kaka jotend kanisa ma Migori ne giikore mar rado gi jatend piny kendo lemo kodgi kanyakla. Kanyo wabedi sirkal mar broad based manyo jakom
baba kaachiel gi rais marwa mwahera ahinya oloso waseneno matunda. Gima anyalo wacho wan kaka jokwath kendo kwa niaba mar jokwath ma Migori ni nyo warito, nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kode Soni manyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni okubiro nikech dho wane okubedo achiel dho jotelo maka. To mano ok ber, wan kaka joyalo, wan kaka jopastors, mane thuolo maber ma rais ne konyo wago nyocho biro kao timo gik madongo kabisa. Koro kane wadwango ni koro okubi, to waneno ni mano tok ber ahinya, onego bed ni jowagi bedo gi winjruok ma wawacho dhok achiel. Jogo makedo ne ratich mamine kadhodh Nam Chumbi okoni masiche mag rocho ratich oganda osebedo kadhi nyime kaluwore gi nyao mar piny owacho e keto tim moko kuom chike mageto rakore gi midhierogo. Kane giloso Mombasa e romo manobagi kod riwruok mar mine mar Collaboration of Women in Development, minego okoni piny owacho kaachiel kod riwruoge mopogore osebiro kanyakla mar chuogo chike, to kara kamano chikego pod ok oketi e tim. En gino magikoni osebedo kanyayo masiche mag bembo, monj kaachiel gi mag nyithindo kaachiel kod mine. To kara kamano onge okange malong'o mikao mar rakore gi achije mitudo gi masichego. We are doing a lot with the community on prevention of gender-based violence, on ensuring that women are economically empowered, on ensuring the climate resilience and climate justice. But again, a lot negativity are still happening. We have the policies in place, but now the implementation of the policies, our policies are not being implemented. I think that we have discussed more on economic injustice, whereby the women are left out in matters economic balance or matters economic empowerment or in matters women empowerment. That is the voice that came out very clearly. We have cultural and religious barriers which are affecting this injustice. And what to do on this situation or this problem is advocate more on advocacy programs and empower more on the community level and create more awareness to these women and create a safe space and sustainable institution where women can get equal access to justice, equal access to economic empowerment or economic services that will enable her to get. Riwruok moro mar ji giwegi e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo mi rowere ma yawuoyi obede opara manyime mar chiwo puonj e wi ler e kinde ria. Ka giloso e skund secondary ma Ugambe e sub-county ma Ugenya, kama nobagi e nyasi mar dhialo ler e kinde ria, apisa mag riwruogno nomedo jiwo ni puonjo yawuoyi e wi ria nyalo konyo duoko chien akwede e kindego. Bende giwacho ni puonj ma kinde ka kinde ne jok manyiri kaka ginyalo ritore e kinde ria en achiel kuom gigo manyalo konyo duoko chien iye mohiu e kauntino. Padagal Initiative en migao mane wachako kachiel kuomwa ma en japuonj no realize nitie gap e school mane entiere. Kano neno ka nyithindo manyiri sasa ma gidhi malo to girango moko ok bi school to ko nono maber to yudo ni sama gidhi malo gibi school kech gionge gi gikwa mag mine mag borruok sama wadhi malo. Kawuono ni endi wabedo gi yawuoyi moyie bedo menstrual hygiene champions makoro nyiwa ok goneno marach. Wawuoye weche mang'eny, wawuoye weche mag menstruation, wawuoye weche mag social media, wawuoye weche mag HIV AIDS, because gima wantiere godo niende en a holistic approach ma watiyo godo mondo wakony godo nyithindwa mantiere school. Kawuono ne wawuoyo e wach ria to wang'iyo ni to nyalo bedo nadi mondo joma mine odhi e ria yo makare ma ok giyudo tuoche, ma ok gikoso dhi e tich, ma nyithindo manyiri ok koso dhi skul. Koro kawuono en chieng' goyo koko mondo ji ong'e ni ria en gima ntiere to en gima natural, gima Nyasaye manochweyo wa kamano to en gima ochuno. But bende wapuonjogi wawacho ni issues mege dhi e dwe menstruation chanda ahinya jok mamine.
Koro wan kaka chuo en marwa bedo ambassadors mar ladies mondo wamigi support ma wanyalo miyo nikech mato margi.